Mana kamanya koram gajuanga chinti changwen chakra saru nyaka sadek marokinyi chenro en mar poko pogoro duchi makawuono mana kaka nene toka alima chiel kuom dukni mabende itwenge e chuny boma ma Nairobi. Kama ntiere en jot mong'ere kaka Standard Building, kama bende aromo gi fundi mong'ere kaka Eric Abongo. Fundi mabende osebedo ka twengo mabende biro nyisowa sigande pok mabende ntiere godo nochako karango mochopo nyaka kuma entiere. Mana kapile machiegni chenro itayo kod an Sharon Ongao. Eric Aroki ni machiegni. Erokamano. Mana kwa chako Eric Abongo en ng'a? Nyinga iluongo ni Eric Abongo. An jage Masumbi South Nyanza. Nyaka sani do wach ni Eric Abongo nikech kit pok mabende warango en pok mar twengo. Ni chako twengo karang? Twengo na chako chon 2001. Emana puonjra tij twengo. Koro mo 2002 tachako tich kaka ng'ama ondiki e buoji. Tiyo koro mo 2015 tachako bedo gi duka mamara ko. Kapok wachopo kata mane duka nikech ing'eni pok ma ng'ato ntiere godo, pok mabende sani en were mari mimanyo godo tich mapile ka pile. Ka in twengo, ang'o mano jiwi donje twengo kopogore kata mana gi tije mamoko? Ng'ama nojiwa gi twengo ne en babana monyuola to gi owadgi machogo. Ema ne onyisa ni mondo adhi asom tich mar twengo. En tich maber. Nikech dindeno noyudo ka owadgi babwa no ne timo tij twengo. Bang'e noduogo tij twengo en noduogo weyo. Odonjo e siasa. Koro mane kana donjo e tij twengo. Ma in ne donja bende nitiere kata mana gi gima nigombo ni mondo itim kata mana kopogre gi twengo ka wachake gi kanyo? Nitie mana gombo ni mondo atim kaka an be nan gi pacha to kaka dang' janyuol ni wuo kodi. Koro ke mana gombo natim nadon natim plumbing kata electrical engineering to baba gi owadgi ne mano nyisa ni mano ek timo sani nikech nachako tij twengo ka baba wa ne osechako bedo matuo. Koro nyisa ni kaponi adhi atimo course mama biro budho ahinya to nyalo ng'adore kapok achako tich. Mano kaluwore gomenda? Kaluwore gomenda. To gi ngima, afya mar ngima mare. Nyisa ni ngima ne ok ne ka gire ber ahinya. Ka dhi e gima biro budho ahinya to nyalo miyo koro nikech an ema duong' kama onyuola e odwa. Koro nyisa nitie joma luwo bang'i ma kaponi atho sani to jo bang'i go biro hinyore. Koro dhi tim tich moro ma inyalo konyo godo jowadu mana ka imbe nokonyo jowadgi mane luwo bang'e. Koro mane mabe nomora ya ok dang' adhi atim tich moro mabiro konya kenda, tim tich moro manyalo konyo nyaka joma ni bang'a kata joma moko kendo. Koro mami nayudo ka tijni ne gima inyalo ng'eyo piyo piyo. Ma koro baba ni mane puonji koso ni dhi e kar tiegruok ma yudo puonj maket kod magi? Nadhi e kar tiegruok, baba ne chulo mana pesa mana tiegorago. Ma koro nitimo tailoring koso? Koro atimo tailoring. Kuom thuolo mar higni adi nitime kata mana kanye? Natimo mar higa achiel, notera chiro kari bangi mana some, ema notera ir fundi moro noyawo ga tich kanyo. Ema notera, ema nopuonja tich dho fundi noseka thoga chon. Mano bure Nairobi ka? Mana bure Nairobi ka. To baba ni pod ongima koso? No, to kaka natimo course 2001, tawuok e course 2002 earlier, gima odo mana achiel ariyo. Kochopo December to babwa notho. Ma koro nyiso ni tieko course kapok baba ni notho? Mos ahinya kuom mano. Erokamano. Koro mar mondo mi wang'e kata mana Eric matut, koro iseng'eyo ma isedhi ma idhi e skund twengo, ing'e twengo bang' mano? Bang' mano kaseng'eyo tich to jok mane achiel kuom joma ne puonja mano manyana tich mokwongo e town ka. Mane higa mar 2001? 2003 koro. Koro ng'ama ne achiel kuom joma ne puonja mano dhi manyana tich. Koro kamano manyana tich no ema tiye higni 3. Tiyo 2002, 2003 kaso and 4. Mano yudo ka wargi babu wacha bene pod twengo. Kasto wargi babu nogola otera kama notiye 2005. Magi kembe mag twengo koso mana dukni? Mana kaka ng'ato oyawo dukane, to dukane dhi maber, koro manyo jok manyalo konye tich. Koro adhi kama wargi babu wane tiye no, tatiyo kanyo higni 2. Katiyo higni 2, tachaka wuok, chaka dhi kama chielo. Nikech kibedo kamoro achiel ok inyal gain more experience. Koro nyaka kitiyo kamoro, kisemako lwedo ma kanyo neno, tichako idhi kama chielo. Mondo jusi ni bende omedre, nikech kiro gi joma opogore opogore nyaka jusi ni nyaka medre. Koro
kara bose go mane bende moko ne advance ni kamoro kisetiyo mang'eny chaki wuok chaki kama chielo mondo lweti otimna do bed mopogore makoro kata ka chiemo yao tiji tinyalo timo tije mopogore. To mana kwa wanyalo ng'iyo matut eri kuonde ma bende nitweng'e gi nikech ang'eni samples mag lewni opogore, nitiere fundi ma samoro lonye kitenge, moko lonye nylon, ang'eni nitiere materials mopogore bende kido mag lewni, ang'eni nitiere dresses, shade, nitiere kodi. Ila keni nitwang'o mane go? Okay, kana puonjra tich mokuongo napuonjora twang'o lep chuo mokuongo. Koro kaka nyisi ni kaka imedo dhi kuonde ma ji timo opogore to imedo bedo gi ujuzi mang'eny. Koro kaka natwang'o lep chuo mokuongo, koro kuno nadhiye iyudo ka ng'ato yawo tich to twang'o lep mine, ondiko funde matwang'o mine to matwang'o chuo. Koro seche man kanyono koro kaka okay, ang'e wuoyo gi ji, an ga talkative sana. Koro ang'e ng'iyo gi ji mapiyo. Koro kama dhiye ka iyudo ka itwang'o lep minego to asomo gik magitimogo, apuonjora mos kodgi, apenjo ng'ato, iyudo ng'ato machunye ler nyisi kabisa manyisi kabisa ma koro kogi kanyo. Koro kaka medo wuotho kuondego, ti kamoro higni 2-3 iwuok idhi kama chiel chaki ti kamoro higni 2-3 mondo mi bed gi experience malach. Emano miyo koro nang'e twang'o, kaka nang'e twang'o lep chuono, koro emomiyo nang'e maduogo mang'e twang'o nyaka lep mine law moro amora. Makoro sani inywando lep chuo, lep mine, lep nyithindo? Nyaka lep nyithindo, nyaka mag arus function, law moro amora koro anyalo twang'o kaluwore gi kuond masebedo kaka tin. Nikech kibiro kamoro achiel tibiro mang'e gimoro achiel mitimo kanyo. But kidhi kuonde ma ji time gik mopogore ting'e wuoyo gi jowadu, tibiro ng'eyo gik mang'eny kata kok ichulo. Adier. Ochopo nade ma koro intiere e Standard Building ka? Nitiere bwana mane watiyo kode chon. Watiyo kode kasto nobiro ka, nondike ke Standard Building ka. Kasto ka nobiro yawo tich Standard Building ka, tema onyisa mondo obi wabed kode. Achiel kuom jomono kacha kanyogo. Achiel kuom gi one shareholder. Koro mano nyisa ni mondo abi mondo timnade wabed kanyo. To kanyo ok mochago ne wan ga Corner House. Mana boma ma Nairobi. Mana boma Nairobi. Corner House ni piny Kimathi Street kae. Kaluwore gi weche mag corona, ofisno nobedo machulo tek matin nikech noduong' sana. Koro kaluwore gi weche mag corona go ne odok piny mwadar. Kaso wabiro malo ka. Nyaka chop sani Corner House ka ichopo makoro Standard Building ka indi koro uko share mano space mabendu twing'e. Koro kuonde go twang'o kata mna lewni kido mage. Kanyo nanga mora amora design moro midwaro, kata kopono inyalo biro gi design mamari to wabiro twang'o ni godo mowuok kaka itimo nade kaka idware no. Kata kopono ni ionge gi design moro amora to wanyalo an owuon anyalo konyi ma gima idwaro no iyud gima idwaro no exactly. Bende ang'eni kaluwore kod tich ma kila ng'ato timo, tich ka tich nitiere ber ga chiedhna de mage. Dwa chake ber nikech isetweng'o kuom thuolo malach. Chiegni higni mohewo par donge. Ber mage moseneno? Ber mare kiyero tiji owuon to ong'eny gi ber nikech inwang'o kaka inyalo konyori kanyo mok ikwayo ng'ato, ok ikwalo gir ng'ato, ok ikwecho. Koro en gi ber mang'eny. Maisha mari dhi kama kawaida. To rach mage kaka funde, kosa chak gi rach mang'e kaka funde joma wuondo ji. Funde ok wuondo ji te. By the way, funde mang'eny customers ema koso negi. Momiyo ng'ato nyalo wuondo customer. But koponono ni in ng'ama straightforward, to kibed gi wich kut seche mitimo tiji. Customer kobiro iri ka nanga kata material beche ni malo kata en law mitwang'o kata 1000 kata mana 15 kata 10. To kiki ibed gi kech ni koro nikech idwaro pesa, ibiro nyise mondo 5,000 mondo mi dhi logo city, malo 5 nyok bidhi twang'o lawni. Koro iwacho pesa ma ing'eni nyalo dhi twang'o nanga no. To customer bi winjori go mondo mi nanga nyang twang'ni marum. Koro ang' ne igol 3/4 deposit kata nus lore kaka winjoru. Mondo mi yud gimbe thuolo kaka nyalo dhi ng'iyo gige tich gi material no matim nade mane twang'. But nitiere koro nyayudo ni customer samoro obiro to nyisi kata nanga kata samoro example en kata 10,000 to mi 2,000 mane ng'eni ng'ano ketie gowi. Donga pani kapok kata mana ng'ato biro mar mondo mi otweng' samoro kaka an customer ni kuom ranyisi anyisi na dola market kod machal kama kodi bang'i bo nyisa material man inyalo tiyo godo manyalo golo lawno maber bang'e bende inyisa ni nyalo bedo pesa di koso. Anyisi kese biro mi yiero samples wangi books mag samples. Koro kise yiero
to wanyisi ni ma dhi kawo pesa maromo kama. Kata kokawo siling 5,000 to wanyisi ni ma dhi kawo siling 5,000 koro mondo mi tijni ochakre nyaka igol down payment mondo wang'e godo ni insurance kengata nyalo nyisi ni twang'a twang'a biro tisetwang'o to ikete kanyo en odhi olal mano ing'e ni dhi asara. Koro onego bed ni seche ma osebiro to nyaka oji commit mondo ing'e ni ng'ani seriousness mare gi kanye. Kose ji commit to koro make sure ni oji commit gi gima oromore gi bech material no, kata koro kimedo timedo matin ineno to nitie moko manyalo biro material kata lawen kata 5,000 to mi 500 mano ing'e ng'ano kitigo in keche imbe go kwanza samoro nyadhi ng'iewo gini to ng'ani samoro konyal dhi duogo ko mani dhi run loss. Koro sama itimo business matimo koro mago gik nyaka ibed koro mondo mi kik iwuond customer nyise adieri gini en siling 5,000 mia nus mar pesa ni yani kete kaka ji commit yourself mondo mi ang'e ni idhi duogo kawo law ni adier. Koro ka asetwang'e maber ma ibiro minene dong balance ko ibo chulo nikech gini omori. Onge pesa minyalo nuang'o kok itimo gimoro mamoro ng'ato. Nyaka itim gimoro mamoro kata bed mani jawe nyaka iwer gimoro mamoro ji ok ibiro yudo pesa. Koro nyaka itim gimoro ma ka ng'ato biro more koka ibiro yudo chudo. Ineno. Koro ka ng'ano osegi commit ing'e ni ng'ano dhi biro adier timo nade to ka en customer ma ing'eyo ma en ng'at ma isebedo kitiyone tinyalo tiyo gi pesa nikech ing'e ni en ng'ata koro opogore gi ng'at ma bira kata moor gi ng'at ma pok ing'eyo. Mano momiyo gundo customers kunde moko gundo customer timore ga nikech ng'ato biro to mi pesa moro mok nyal koro in 50-50 ni ng'ani anyalo dhi loso gini to ng'ani dhi koso duogo ama idhi loso matin tiwe nus ko pod ipimo ni odhi biro adier ineno. Koro biro ni kare pok itiyo kok irikni mar to nikech kare ng'ani wacho ga adier ni odhi duogo makoro ji oweseyo funde. Koro ji oweseyo funde. Nyaka sani nikech kaluwore gi ngima bende sani tek, ochumi oridore, tije onge. Akeni nisemako lwet ji adi, setiego kata mana ji adi kaluwore gi tich mar tweng'? Kaluwore gi tiego ji to onge joma osebiro mondo mi atiegi, mano ok dang' awach ni nitie joma wasetiego. To ng'ata mora nikech ang'e ni nitiere joma gombo ng'eyo kata mana kaka gitweng' nikech sani wadak e ngima ma ng'ato nyalo timo gimoro amora ma sani nyalo kelo ne yuto. Tiegruok ka ng'ato nitie ng'ama dwaro, ka nitiere ng'ama dwaro to mano anyalo puonje mong'e mana ka bende opuonja mang'eyo. Ok anyal tamora konyo ng'ato mondo mi ong'e nikech by the way en tich maber korka kora, en tich maber kendo en tich man gi profit maber, ok dang' achani, en tich mar apenjo mana kinyalo chiwo tiegruok ne ng'ata ma samoro dwaro to bende ichiwe nono. Ting'e ni sani nyaka Ramogi Gajwang' winji nikech giwinje konde duto te to gibiro manyi nikech nyaka ichiwne gi ler po nono ni time nono kata mano oyo. Inyalo nikech seche mibiro puonjori tich wan ok opuonji gi kalatas ka ipuonjo ji e kembe mamoko. Ko ing'e ni inyalo mondo mi ng'ato ong'e tijni e yo maler kendo ong'e mapiyo piyo ikuongo ikete obedo ng'ama jachir. Koro which means ni ibiro miye law customer. Koro seche mimiye law customer nyaka ochul pesa moro in case ni nangane okethore tinyalo dok ng'iewo moro mondo ochul. Koro mano miyo ng'ato kobiro nopuonje nyaka ochul gimoro matin mondo mi in case ni law moro okethore nikech ok inyal miyo ng'ato ida puonje tida miye kalatas. Ok obibedo gi chir mar kawo law ng'ato mong'adi. Koro en law ng'ato emikawo timiye to ng'ado ma kokethore titim nade nangane dok ng'iewo. Koro mano miyo ng'ato nyalo golo pesa matin mar mondo mi opuonje tijni mondo mi ong'e kamano. Akeni customers magi golo kanye? Customers maga awach ni kuno masebedo katiye kundo ma customers kano oseng'iyo kod kata 2-3 kiche owacho ga ni customer ok en mar ng'ato, ochalo winyo. Nitie dire moko magipiyo kuomi, dire moko gipiyo bel ma koni, dire moko gipiyo koni. Koro kiseyudo customer moko matin, koro customers go ema refer jowadgi iri kaluwore gi tich mitiyo. Mostly customers man go ng'eny gi awach ni te gin joma obedo referral gi jomoko masebedo katiyo negi nikech ng'ato dhi to rwako nangano to penjo ma ogolo kanye timiye namba na timnade timiye direction to biro. Kontina neno ka ji mathoth ahinya jok ma timo ohala bende jathoro tiyo gi mbui mopogore mag lando kit tije magitimo. Mbui ba tiyogo lakini customers mang'eny ayudo ma through referrals. Ma mbui biro matin sana moke ok anyal wacho ni ng'eny. Akeni ne mbui mage? Antiere Facebook to gi Instagram. Iluongo ni nade? Iluongo ni Abong'o by Eric Slim Fit. Yeah. Mane nying kambi? Mane nying kambi. Abong'o by Eric Slim Fit, yes. Maini tongo mana leo ni ma Slim Fit en? Slim Fit, yani nanga mondisi mo makirwako to donjo gi deni ga nonyuoli go.
mok chala kwaya. Ok chala kwaya kamano. Koro Eric, bende gi sani bende ang'e nitiere kata mana joma opogore ma bende samoro nitiere gwenge mago makaluko opogore kata mana gi Nairobi. Lakini jo Nairobi kende mitweng'o negi? Lewni atwang'o nyaka mokati kata mana chieng' maneno bende ibiro kama mokwongo noyudo katero lewni Nakuru. Nitie jomoko ma mabor akete gari dhi to jomoko wacho ni nyaka ibi mondo atim fitting mondo ine ka nitiere gi shida moro amora to idog koro idok king'eyo gimidhi timo nade gimidhi. Koro nitie jomoko ma mobedo beda rifaro moko kata Kisumu moko kata Mombasa gire namba na igocho kata Kiech gi Kiaya tiyudo ng'ato samoro anyisi kata niya inya dhi ir futi mo machiegni pimi tiyo na measurement gi design ama kiyo gi design tiwacho na tamanyo ni taoro ni picha ma design tiyiero ka berni tatwang'o ni mano kasetwang'o taketo ni gari jomoko to wacho ni nikech ne pok wanenore kodi sama koro lewni oserumo koro kel tatero negi. Makoro kitero to gine magioro ni omenda mar wuoth. Omenda mar wuoth atiyo gi mara nikech seche mitimo business kaka koro matweng'o ni sama ichajo nanga nyaka ichaj king'e maber ni nanga ka en ng'ama ni mabor sa anytime inyalo dhi inyalo tero koro nyaka ichaj king'e maber ni inyalo tiyo gi transport gi kainago koro nyaka irekre kuom nangano ma koro ka en ng'ama ni mabor to mano pogruok mare nyaka bed ng'ama nitiere Nairobi kaluwore kaka kod ichaj but ka nitie ng'ama nitie within Nairobi tatera an gi jo boda boda maoro koro medo tero negi. Tindo honni mopogore dawach ni dhano opong'e yudo ohala mar lewni yudo ohala kata mana mar uso chiemo dhano opong'e bende ageni kata mana ni ohala mar tweng'o kata mana kwa nitiere Standard Building ka bende ageni nitiere ohala ma samoro ma jomoko bende timo market food mare akini PM chal nade? PM to ni malo sana koro seche ma PM osebedo malo ko imbe nyaka ibed ng'ama riek ibedo ng'at ma mokwongo nyaka ibed ng'at ma keep time kinyiso customer ni bi chieng' Friday to by tich ang'wen gochne nyisi lawi oserumo kik iwe rit nyiri mogochoni kopenji kana gane oserumo kik itim kamano mondo mi ka nitie kamoro mane odhiye ma osiko go simu sa tesa ko bandho nanga to choni koro bodogo iri koro kinyiso it makes money miyo customer time ing'e ni idhi manage kinyise ni bi chieng' Friday by tich ang'wen gone simu nyise ni nangani osebedo ready koro chieng' koeno biro chieng' Friday no koeno biro tich ang'wen no koeno biro chieng' moero bora ni gire cha itimo in time no namba achiel bedo ng'ama ja adieri korka sa mar ariyo bedo ng'ama ja adieri ma customer kogoni simu kata ka penji kata kana go simu rapodi make sure ni mako simu ok ibadhri ni kineno simu customer to nade koro ok maki kech seche mise badhri no funde ng'eny obiro gochoni ng'ama chielo to simu bedo go simu mar tich ma opogore gi simu koro mar ot nikech en simu ma koro kila na simu no kodonjo to nyaka imak simu no ing'e ni dwaro nang'o wacho nang'o yudo ka en customer to nikech inya yudo ka ng'ato kasa mono osemi pesa isechamo pok itiyo koro machielo magochoni ok kata moro wacho dwa mi tich koro ichich ni samoro maybe ng'ama na chama pesa chama gocho dongo idhi lose moro no idhi lose moro no koro gimitimo ni simu imako makata en simu mikia kata simu chal nade nyaka imake koro ibiro ng'ama ni gadieri maka ng'ato omi pesa ne titiyo ne in time mondo mi ka ng'at machielo gochoni to ok ignore simu kiparo ni ng'at mane chama pesa ne bandhi chama timo nade ema gochoni. Kuom ranyisi ni sandi setimo tiji tweng'o kuom thuolo madihewo madirom higni 10 awach ka ng'ato penji ni kini thuolo mar higni 5 denori kanye de wach nang'o? In 5 years to come en mana ni atema kar manyalo mondo mi higni 5 mabiro abed gi kambi moro makendo maduong' maloyo ma amed masinde moko inyiew masinde mopogore minyalo yawo go tich bedo maduong' maber moloyo kaka koro mon ko matin ni. To tweng'o kaluwore gi pek mar ngima dhano ywago chiemo nengo ne ohidho bende ji biro twang'o lewni? Lewni ji twang'o business mar chiemo gi mar nanga ji twang'o ma kata ka ok itwang' to maybe mana in lakini law to ji twang'o ok dang' awach ni law ji ok twang'. Ndocho ni twang'o ne functions kaka mage? Watimo function mag arus watwang'o ma ka ng'ato kata mag nyombo kila sere mago dhi ofis mago te watwang'o ne ji gini biro go ni dwaro no ema wang'iyo kaseng'iyo maber tanyisi ni ma kata kapo ni samoro nyabiro kata magi material ma onego bed twang'o law function tidwa twang'o law mar ofis tabiro nyisi na pana ma ok dhi donjo kaka idwaro no nikona temo mana nyisi kapo ni tamori tabo maloso lakini abiro kwere ni ma to ok nyal twang'o nanga mar function midwaro no maendi maybe kan mar function midwaro no dhi nyiewo material makama mondo twang'o biro wuok maber. Yende naneno ng'anyo mag jotimo ohala mopogore ma bende dodhi ng'anyo buore Nairobi ka bende gijwak matamre gi nono gi
jo ohala ahinya ahinya mawuok e pinje maoko mosebedo ka biro i pacho ka, ma bende giwacho ni samoro giuso nengo mag mwandu magi e yo mapiny. Kaka jo ohala bende mano thire, nikech bende ang'e ni jo ohala ma kamano samoro biro gi lewni ma nengo gi yot. Mano to timore. Sana lewni mamiyowa challenges gin ready mades. Magi mamiyowa challenges matin. Awacho na gimiyowa challenge kabisa nikech nitie joma dhi to ng'iewo gi to yudo gi bei mayot. Maloyo kaka nikech kaka mawagi kidhi nyiew material minyiew gi tich mangi take time. Nikech time is money. Embe nyaka ikete kanyo. Mangi twang' lawni mangi rum. Ki compare gi midhi us ready made cha, macha dhi bedo man piny matin. Ma en be en challenge kuomi ywak mar nikech inyalo yudo kata mana ka law mar ready made samoro ka opim gi mitwang'o, yudo ka mar ready made samoro kata mana yot matin. Mar ready made yudo ka beche yot matin, to magwa beche bedo gi malo matin nikech ng'ama uso material embe tax mare ong'aw malo. Koro sama idhi ng'iewo material kacha, ing'iewo kitamba, kidhi kama idhi nyiewe usi, biro ga tax malo, bei omedore. Kidhi kama idhi nyiewe kata gimoro biro tiyo beche ni malo. Koro gigo kange medo tenya kange lawi ni bebe beche malo matin. To maga ka gibiro ka gin mang'eny, ronge mang'eny. Koro iro ka beche gini piny. Koro gin to gimiyowa challenge. Eric, design mopogore opogore ma bende nyakoram ga jongo osebedo ka neno mag kit lewni ma itwang'a. Kini designs gi ugolo kani? Design mang'eny nitiere jomoko ng'ato nyalo biro gi mare ko maybe ogugul kata ma kamoro, ama ng'ato nyalo biro nyisi ni odwaro law mar kata odwaro dhi kata kamar mare. Onyalo rwako law machalo nade. Ka en ng'ama dichwo nyalo nyise nanga ma onyalo rwako. Koro kisenyise tinyalo kata goro ne sketch matin, kok donjne kabisa tinyalo kata google ne mondo ukonyiru kode mondo mi, nikech nitie ng'ama gimi goro no ok nenne maber. Odwaro picha mondo matim nade maber, ama odwaro picha law misetwang'o. Kasto jomoko bende nitiere ma kata ka itwang'o nanga ne mego picha to kodwar ni mondo itim nade kete social media, ni kata ni keto picha ne social media, kata ni picha ni tim nade yiero ne ng'ato ineno. Koro ng'ato biro tinyalo tang'o ne picha misetwang'o mego pichni ma in godo, inyalo tang'o ne, onyalo neno, ama inyalo sketch ne matin, kok donjne to unyalo google kode to tim nade to yiero kanyo endo. Tiloso ne gino. Koro advice matin isene kamidwa dhi eno gi law midwaro no to ok dhi donjo. Ma kata kida chuno nda dhigo to ok ber. Koro itemo konyo wadu. Kowinji tibiro loso ne gino makende kapa ka ng'or wako to biro yudo ni nyewe ikonya gini kaka wuok ni gini ber kama nadhieni. Kuom ranyisi kendo odiochiengi kaka fundi chalo ga nade? Odiochiengi kaka fundi kata mawach ni kuom ranyisi ka unta ng'in wabiro ka mar mondo mi wakaw tipo mar kaluwore gi tich metimo. Ng'ato nyalo kata mana penji say like a day mar tila chal nade, mari chal nade? Okay, awuok ka ot sa 12 pile kinyi to gimoro sa 1 asechopo ka. Koro okenda koro tich ma koro watiye nyaka wang' godhiambo owuok sa 1 sa 2. Kuwuok sa 1 2 ma luore gi odas muntiere godo koso? Luore gi odas muntiere kata ok odas. Customers mang'eny biro ga godhiambo. Gokinyi nyalo mondo nikech tich. Titiyo koro gimoro chakre sa 11 12. Seche ma most ng'eny customers bire ka giwuok e kuonde gi mag tich. Koro kidhi ot chon ting'eni loro negi. Nikech ng'ato dhi tije gokinyi kang' owuok e ofis koko kalo iri. Koro chuno nyaka ng'ibed nyaka gimoro sa 2 sa 3 kiritogi. Kipo ni biro gokinyi titiyo tijeni koromo sa 12 1 2 3 koro koka thoth ji wuok e ofis sa samoro wuok e ofis orao kama odhi madho chai mokwongo koko biro iri nyaka ng'e iwuog late mondo mi giyudi. Erokamano. Ing'e ni chenro mar pok opogore kata mana kopogore gi nyiso pok ma bende yawa onagi nitiere godo, bende en chenro ma bende wateme loko ngima mag onagi, to magi watimo mana kwa biro mwanyiso gi kit pok mopogore opogore. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono nitiere rawera miyo kata mana wuoro mantiere gi pok mare, samoro rito mar mondo mi ondike tich. In kaka Eric inyalo nyisi nang'o? Tije mag andika sani nyalo manyo mang'eny, nyalo koso tich inyalo timo tich moro amora anyway. An mana gima nyalo wacho ni kendo nyiso ga ji mang'eny ni onge ga tich marach. Nikech inyalo yudo ka nitiere ng'ato ma ondike kata gi government to osetiyo higni mang'eny, to kata kidhi ng'iyo background mare yudo ka en nono. Tinyalo yudo ng'ato moro matimo na jua kali, to king'iyo background mare yudo ka ngimane opogore gi ng'ato matiyo ofis cha. Gini en wich. Koro gimitimo ni gimoro amora minyalo timo bora ni ok ikwalo gir ng'ato.
Bora ne okikwalo gir ng'ato ama itimo ohala moro machalo kaka mar njaga, yani gima nyalo ketho ngima nyawadu kata manyalo ketho ngima nyathi jawadu moro. En tich maber, onge tich marach. Nikech aseneno kata joma uso kata skuma e mtaa kuond ma ji odake gi, mogero nyaka udi mag permanent. Tich sama onyalo chalo ng'ad skuma nyaka sadi. Tich en tich, onge tich manyalo wacho ni rach kata achiel. Luwore mana gi kaka imiyo tijno luor. Once nitimo gimoro tisehero, kaka an tich ni ahero sana. Sana. Kisehero gimitimo to nyaka konyi. But kitimo gimoro kiwacho ni an onego bed nabedo pilot, tijni ok ane ka ok itime gi chunyi te. Ok itime gi chunyi, ok nyal konyi. Ang'eni penjo ma bende onagi rito mar mondo mi apenje ni kaluwore gi nengo mag tweng'o, in itweng'o nade? Aneno ka nitiere kode mabeyo beyo, aneno moro ka maratong', to kaka bende nitiere moro ma pink, moko bende mopogore opogore ma bende waseneno. Lakini iting'o nade? Nengo luwore gi material miyiero. Material miyiero nikech nengo opogore opogore. Ka koro ka po nono ni material mara ma india tuongo kuchakora 8,500. Ka en skirt ma material man spandex en stretch amoro kanyo. Ka material mara tuongo 8,500. Kata mana mani toka ni bende en mano be en material machalre gi no. Koro nitie mopogore opogore, nitiere nyaka ma watuongo nyaka 10,000, ti nyaka material motuongo nyaka 25. To kitenge ach mana na yiero kora mana kitenge machal kama, ta adwaro rinda moro samoro mar dhi kata lemo, itong'o pesadi? Kibiro gi kitamba mamari tachajo 4,500. To ka kitamba mara to gipogore, nitiere ma oko iluongo ni udin kaka ino kikawe full kaka ino ga 6 yards. Nitie jomoko miuso 8,000 yards 6. Koro en beche pogore kaluwore gi beche ni malo. Alafu nitiere moko ma kawaida gi ma iuso 1,000 ama inyalo yudo gi 1,500 ama 2,500. Mago ema beche koro ni piny. Mano ka biro kitamba na makoro nyiso ni law ka law luwore ni material ma bende itwang'e godo en mane? Wachaje kaluwore gi material mitwang'e godo. Adwani mondo watik twak ahinya kaluwore gi twak ma wantiere godo. Wachni mogik bende namba ni bende nyalo mana chiwo ne Nyakoro Mgejwang' ma samoro deher mar mondo mine kit tich ma bende timo. Namba na nyalo chiwo. Namba 90720 31 36 75. Mana namba mar tich. Mana namba mar business ma tiyo go ma customer nyalo goyo anytime. Kech namba tich anytime kata goch mana sa otieno nyisa nikech samoro in e yot to goch ni kata nitie fansa mondo idwa dhi gigo kata sa 3 kata sa 4 abiro mako kinya nyalo mondo ang'e kaka anyalo short watch ni no. Mitoni in kiniendo to phone kata mana simbi iketo sauti mamalo. En sauti ni malo. Wachni mogik kwatieko ni Nyakoro Mgejwang', kwatieko wachni mogik dibedang'. Wachni mogik anyalo mana nyiso Nyakoro Mgejwang' ni tich moro amora ber. Onge tich marach, kik ijar tich moro mitimo ber. Kata ka nitie moro mani somo mirito to tim moro amora kapod irito moro no. Kik ibed piny ni rito moro mani somo no. Inyalo timo tich moro amora ma bwana ok ikwal gir ng'ato ama ok itim ohala manyalo ketho ngima mar ng'at machielo. Mano kende manyalo wacho negi. Erokamano inyalo ripago erokamano kuom nyiso Nyakoro Mgejwang' pok ma bende nitiere godo kinyi makawuono. Abe ago erokamano. Mana kama Nyakoro Mgejwang' nwaloso gi Eric Fundi ma bende nitiere buore Nairobi. Osenyisi kit pok ma bende otimo pok mar tweng'o ma bende winjo ni ka wacho kata mana motelo nwacho ni wuoro mare kata mana wuon gi ema bende nopuonje tich maket kod ma. En gino mara ni yudo jip ahinya kaluwore gi kaka Eric oloso pok ma bende nitiere godo tiegruok. Bende wacho no chiwo ne jal manyalo gombo ng'iyo tij tweng'o. To wacho ni bende ochiwe gi nengo kibia nono kaluwore ni materials usi mitweng'o godo magi duto te inyiewo gi pesa. Kok ma Nyakoro Mgejwang' kanyo bende makela e giko mar chenro makama okinyi makawuono mataye chenro ni. Nyinga en Sharon Ong'aw. Warad kendo juma mabiro. Rituru.